gi jo Kenya America, ma ok kata joluo kende, jo Kenya from across the board. To pod ok en president. So an gik ma dhi nyime Seattle gi kuonde mamoko ka ok ane ka en gima lich ahinya. But gima concern ma jo Kenya nigo en ni kiwuok ka ni in jatelo ma ok jatend community ma Kikuyu kendgi. In jatelo ma idwa ni ibed jatend Kenya ngima. To expectations mar dhano ne en nikech chien ku iwe Malala ma Muluya ka koro deputy ni ringo e Kenya ngima tiweyo jomoko ma bende wuok e pinje mamoko mok owuok e dhoduno. To kichopo kocha ni iwuok ka ni idhi wuoyo gi jo Kenya modak e pinje maoko ma e piny Amerika. To kichopo kucho to koro in in gi Kikuyu modak e piny Amerika, koro ok in gi jo Kenya te modak e piny Amerika. To nawacho ni odu ema idonje mokwongo. Kata Odu, watni. odu ema idonje mokwongo. To gima ne timore, kisewuok e Kenya ka ni in jatelo ma mar Kenya ngima, to ok ichak iwuog kendo ni chak idok e ot. Kapod idwa dak e odu, tibedo abeda ka, ti itimo giki gi e odu ka, to chieng' miwinjo ni a to koro thuon oroma, koro adwa tawala e pinje mamoko be. Onge chieng' mibiro yudo ni Raila odhi Amerika odhi romo gi joluo. He meets everyone, mo, ma, ja Kenya moro amora, seche moko kata Africans. Nikech kisegik e kiwango mar Rigathi neno no gikeno. Tichako ng'iyo Kenya from the lens mar Africa. Koro ok en kata Kenya kende. Nikech Erokamano. kucho kusedhiye Mark biro nyisi. Kiromo gi jo Africa moro amora kata obed ja Nigeria kata ja South Africa. You feel ni magi jogeu. Sawa. So ka in kendo ichak iting'o gima chandowa ka mar Luo, Kikuyu, Kalenjin, Kamba, ichak itero kocha be ichak idhi poge. Mosedhi kocha moriwore be ichak idhi pogo. Ere kaka igero, ere kaka igero gini? Giko mar ratil.